Dari. Nitiere gik mang'eny manyalo miyo ng'ato gore piny. Wachako gi tuoche mag chuny. Tuoche mag chuny. Yes, tuoche mag chuny nya miyo ng'ato gore piny. Ng'ato nya bet ni notimo tijene, samoro nogo kata mana orako, kasto remo dhi pote gine e ler madhie e chuny. Sorry, madhie adundo. To koro kose dhi adundo kanyo, koro adundo ok yud remo. Ingine adundo, in as much as ni oke remo, to embe nyako ti gi remo. Okay. Yes. Koro yudo ni ka ng'ato yudo leche mag adundo odhi odinore, to ng'ato nyalo collapse. Okay. Yes. Kasto gima nya miyo ng'ato collapse kendo, wan gi ndulume. Okay. Yes. Yudo ni ng'ato nigi tuo mar ndulume, samoro oko muony yath, samoro okia ni en go, kato tuo no dhi timore nade, dhi buke abuka, ma miyo gore piny. Kasto kendo wan gi tuo kata mana mar sukari. Yudo ni samoro ng'ato tiyo gi yath, sukari odhi piny, ma koro ng'ano onge teko, ng'ano koro dhi timore nade, ng'ano dhi luar. Kasto kendo nitiere nyong'ruok. To kanyo be madwa ni waspende time kawuono. Nyowruok mar senior citizens, jok ma ikgi osekalo matin. Iyudo ni jogi ginyowre. To nyowruok no nitie tieng' diriyo. Iyudo ni samoro ng'ato nigi tuoche ma complex ma ithiedhe. Kato samoro ng'ato be odhi owere, to kako odhi owere no, odhi obeda beda weak. Owere yo mane? Owere ni okoritore. Kasto kata orako gini gi okotim. Samoro wawach ni ng'ato retire, samoro en dala, en gi jotich. Koro tije mag dala gi okotim. Koro yudo ni en ng'enyne oyueyo, ochieng', kasto dok mana ot. Koro mano nyalo miyo del gine nyowre.